Koromogi erokamano kuom yiero Ramogi TV tarik 8 dwe mar 12 higa mar 2025 chenro en mar migago kaka pile chieng' wuok tich wantiere kod mathoth ma waikoni kata kamano magi weche ma wamiyo pek. IEBC oyango ni yiero madundo mokalo ne otimore ma uyanga gino maketo ikruok margi ne yiero ma higa ma 2027 kama kare. Mochune kedo mibadhi EACC yudo buok to kuyangore ni thoth jotije piny owacho gi oboke mag somo mabandia. In the next financial year tuweze kuweka budget ili watu wetu wa JSS walimu waweze kuwa confirmed. Mungirore migao mar somo Julius Bitoko yango ni jopuonj mag junior school ibiro ndike omungirore e ikomenda mabiro. Machiegni nya Koromogi nyinga en Chieng' Emmanuel bedo kod chakruok nyaka giko ka wachako. Duol mar IEBC wacho ni yiero madundo manotimore pacho ka dwe mokadho ne ogolo picha makare ewi ikruok ma gin go kata margi mongirore ne yiero maduong' mabiro mar higa mag 2027 ma en kata obedo ni nitiere rochruok mag arita mane okel gi tulo mane omuoche kuonde mopogore opogore kinde yierono kendo kelo hinyruok ne oganda. Migao mar apisas mag obila wacho ne gitemo rakore gi jogo mane okelo tulo e yierogo kinde ma nonro matut pod dhi nyime ewi jogo ma ichich ni ne orocho arita e gwenge mopogore opogore. Entrenched democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility. Whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. And therefore, that is the context within which we have invited you here today to share with you what we thought worked and what did not work, and therefore what can be done. That is because we as the new IEBC, we are committed to ensuring that the democracy of Kenya is resilient and is strengthened. And therefore we remain committed to transparency, accountability, and upholding the sovereign will of the Kenyan people. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC onyiso luoro margi ewi medruok mar obok mag somo kod mag tich mabandia ma itiyogo e manyo tije ma pacho ka. E kinde nyasi makete anga lipod EACC mar ikomenda ma 2024-2025. Jakom mar EACC Laktar David Oginde olero ni dwaro nitie mar medo thiro tiyo kod oboke mokongi e yudo tije kalore ni mae ma jo Kenya mani kod lony nyalo matiyo tije magisomo kendo nyawo mibadhi. EACC bende yango ni higa achiel mokalo ne giyudo lipod 4,183 kendo lipod 1,846 nochwal mondo timnegi nonro. Mibadhi pod otelo ko omenda maromo bilion 3.4 ne odwoki ne jopiny e higani. Convened a high-level national ethics and integrity conference to address the alarming rise of falsified academic and professional qualifications. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents, forged certificates. It is an embarrassment to our society. If you want academic qualifications, we have more than enough universities in this country. The Commission successfully recovered assets worth Kenya shillings 3.4 billion, up from 2.9 billion in the previous year. This demonstrates a tangible increase in the effectiveness of our asset recovery efforts. This positive trend extends to other critical areas, including 54 cases that were finalized in court compared to 45 in the previous year. Convictions also saw a remarkable increase from 12 cases to 33 cases.
Jagoro mongire migao masomo Dr. Julius Bitoko singone jopuonj mag junior school ni piny owacho biro miyo gi tich chakre higa manyien. Bitoko wacho magi kane lose gweng' ma South Eldama Ravine e kinde mane iko Brian Kuto mane nyathi jatend skund nyiri ma Met-K. Rosemary Kuto, jopuonj mag junior school osebedo gi ng'ur ewi mano magiwacho ni piny owacho pok orango chal margi kinde duto. Ma biro kelo fungruok ne jopuonj junior school panono ni singo ma kama ochopi gi piny owacho mamalo. But never the most have to make you proud. I will keep. Shughuli zote zilipangwa na for the JSS teachers to be employed on permanent and pensionable. It's not a walk in the park. Sio kitu ya kusema kwa chukua hapa confirm. When you confirm there is notice, what do? Watu watakula nini bila hii? So what we are telling you, and I want to speak from point of authority, is allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. And when they are converted to permanent and pensionable, they have something on their table. We believe with your guidance and your presence in that education committee, you will do something for us. So we are saying as teachers, we shall come January, we shall not go back to class without teachers being confirmed. Kuambia walimu wa JSS, Mheshimiwa Rais amesikia malilio yenu, amewasikia sana, na nataka kuhakikishia kwamba ametuambia kwamba tujipange, tuhakikishe kwamba in the next financial year tuweze kuweka budget ili watu wetu wa JSS walimu waweze kuwa confirmed. Jopuonje mag Kupet bade manandi koro kwayo piny owacho mondo oket chenro mag neno ni junior schools ni kod teko matimo tijegi giwegi ma ok gibede bwo tend skunde mag primary. Kaluwore kodgi, jopuonje mag junior school osebet ka kwayo thuolo ma kamano mondo ginyal chiwo puonj e okang' mamalo. Have been agitating for their own autonomy or independence. We've been solving so many issues at JSS level, which is domicile in primary school, and that autonomy will bring peace and harmony in those schools. Autonomy hii au kujitawala huku kutasuluhisha tatizo ambalo serikali limekuwa likipigana nalo kwa muda mrefu, swala la stagnation ya walimu. Walimu wengi unapata wamekaa katika kitengo fulani zaidi ya miaka 10, hakuna promotion. Kwa hivyo tunapofungua hizi sehemu, tunakuwa na JSS, tunakuwa na senior, unapata kwamba wale ambao watapelekwa kuwa viongozi wa mashule katika hiyo JSS, basi itakuwa na nafasi yao ya kuweza kusonga daraja ya kicheo kutoka labda ile C4 to C5 na kuendelea juu. The retooling of classroom teachers. I want to believe that all that is geared towards preparing the staff, the teaching staff in several schools across the county, across the country, to receive the grade 10 students in January. Jalup jagoro marirok ma jopuonj manat Hezbon Otieno kwayo jopuonj mondo mi orwak dar nyaka kumba mar thieth mar SHA kowuok e Minet gi chuny achiel. Otieno koni tiyo kod okuma mar SHA dhi kelo ber kod lokruok mathoth ne jopuonj. Gima pok ne gineno e Minet oyango ni otim lokruoge kendo gino ni jopuonj ok bi ywago reyo kaka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Jopuonjgi ne ochako tiyo kod SHA yanga tarik 1 dweni bang' chopo winjruok kod migawo mar thieth kokalo kuom duol mar okumba mar thieth Social Health Authority. Cha muhimu ni kama serikali inachukua pesa ya walimu, lazima nao walimu wapate quality services kutoka kwa serikali kupitia hiyo public officer medical scheme fund. Na hiyo ni jambo kama union, we will always follow up leadership of all the branches 110 Kenya mzima. Kukiwa na jambo lolote ambalo mnataka tujue ili tuweze kufuatilia, msisitasite, tupigieni simu. Our lines are open. Tuna ofisi ambayo tumefungua pale National Office ambayo inashughulikia hiyo mambo. Kila malalamishi tunapata, tunaongea moja kwa moja na Social Health Authority, na pia tunaongea moja kwa moja na Teacher Service Commission. Jaod bura magem Elisha Odhiambo kwayo bad migepe mag piny owacho matimo nonro mondo rutimo nonro ewi tho ma apoya mosebedo ka nene pacho ka ahinya, to mago maweyo ji kawo lwar kendo wito ngimagi maonge tuo moro amora. Kan lose kar chung bura magem, jatelo nomedo ni kwan mar ji mawito ngimagi
moko tuore. Odwa medore ahinya e pachoka gino makelo penjo mathoth. E kindeno, jatelono noywago Festus Amimo ma bende nowito ngimane odiochieng' manyoro mano jafwambo bang' lwar piny maonge nonro malong'o moseyangore e gima ne nyalo kelo thone. In this country, there are many people who die of cardiac arrests. And the suspicion that maybe the vaccination of COVID may be the one contributing to cardiac arrests. I'm asking KEMRI and doctors in the Republic of Kenya to try and help citizens so that we don't lose people just collapsing as if they're chicken. It is important our researchers to be able to help the population so that Kenyans can live in peace. Watimo mos ne familia mar jafwambo Festus manyo wito ngimane. Kweth josiasa maketo piny wach tesre pacho ka kwedo timno mar kao lop jopiny ma bende giwacho ni en mecho mar lo man kod mula e gweng' ma Ikolomani County ma Kakamega. Jatend duond bura mar DPK Eugene Wamalwa nyiso buok mare ka koro ji adek osewito ngimagi ewi koko mar lobno kanolose kanisa mar Osana Most High Foundation Odiado e kar duond bura ma Funyula County ma Busia. Wamalwa wacho ni gin kaka kweth maketo piny owacho tesre gibiro dhi e doho mar kwedo tim makamano kendo chungo chenrono mar kunyo mula. Wameua watu zaidi ya watu 3 wameuawa sababu ya ardhi, sababu ya dhahabu hapa Kakamega, na sio huko tu, hata Migori mambo haya yanaendelea, wanafuata dhahabu kila pahali. Sisi tumesema we are going to court to challenge the illegal grabbing ya land ambayo inaendelea kule Kakamega and anywhere else. Tumeenda kotini ku challenge ile takeover iliyofanyika ya factories zetu. Najua ya kwamba wanajaribu kuzuia, lakini leo nilitaka tukiwa katika kanisa hili muombe taifa letu. Sasa serikali ya Kenya imekataa kulipa counterpart fund, ndio African Development Bank itoe pesa imalize miradi za last mile connectivity. That's how bad things are. Hiyo ndio ubaya wa hii serikali. Kwa hivyo tunaomba Eugene, nyinyi kazana tu. Sisi bunge tutaendelea kupiga kelele, we have no fears. Because sasa bunge imekuwa captured kupitia rafiki yetu Wetangula, ameenda akaiuza State House. Sasa yeye ameshinda kuwa speaker, amekuwa mtu wa mkono kujeje wa Ruto. Mheshimiwa Eugene, mshike mheshimiwa hapa au anataka muunde chama. Hii maneno ya kuwa passengers kwa vyama vya watu tutoke huko. Lakini tunataka kuje kwa coalition ya One Kenya ambayo mheshimiwa uko ndani. Koromo gitokuok e gwenge mag Ikolomani kama yuaro kunitiere weche motenore kod kunyo mula gi kambi mar Shanta Gold wadhi e yueyo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikuni chenro mar migago. This festive season, experience 2 worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto.
Parineti. Woktich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. To your home this year. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Nyithindo wachopo ikinde nyasi. Torogo mar nyithindo kelo ni mor, tuke kod gik moko miwuoro kinde duto mar higa. Wan gi sigendni mabeyo. Josigana ganwe. Tuke mamit kod welo makende. Tablets checks. The internet checks. Kikibari ne chenro mora mora mar rogo mar nyithindo. Chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Mana Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited keloni Christmas AUD. Wakeloni mabede mag corrugated kod box profile, brick tile, giroman tile, nyaka AUD nono maonge chudo mora mora. Gochnwa gi 07222 638 kata kit order mari sani e www.royalmabati.com. Machiegni kendo wadhi nyime jatatije mar riwruok ma ok mar piny owacho ma Shofco Kennedy Odede olombo josiasa mondo mi onywak lwedo kod riwruoge ma ok mag piny owacho mako bad rowere ma pod ngimagi ogo tach e dhier. Odede ne mane lose nyasi makelo kanyakla apisas mopogore opogore mag piny owacho e kar dak ma Embakasi Nairobi e kinde nyasi machiwo basari ne rowere okoni chopo kare lek mar golo Kenya dhier nyaka ket rowere e lai manyime. Oyangore mapod nitiere kind rowere kamo oriwo tiego gi lony ma tije lwedo kod loso tije matindo tindo manyalo reso gi pacho kama ngima. Ma bende biro kendo ma piny owacho kalo kuom bengi mar piny mangima dhi nyime kod tiego rowere lony mag tije lwedo mopogore opogore. But what I care about is what are you doing to the community? Kama ulikuwa naishi Mathare, kama ulikuwa naishi Kibera, na sasa Mungu amekubariki, unataka nini? Unataka tu kuwa mwanasiasa? Hiyo ndio unataka? Ama unataka kutumia ile baraka zako za Mungu amekupatia kusaidia wengine, kusaidia wajane? Over 2,000 youths have been trained on advocacy. I am very proud of vijana. Transformation agenda hii yote unatuletea, tunaona tunafurahi kuwa unafanya kazi in alignment with the government. Vision 2030, which is the development blueprint. Tunaona yale maendeleo unatuletea hapa, unasaidia sana hata serikali. Jodak ma Kizingitini e kar chung'o bura ma Lamu East ywak ni obila chandogi gino magilero ni koro kelonegi midhiero ma tijgi ma pile ka pile. Kaluwore kod jodak go, obila tiyo kod teko mathoth e chiwo kum e wi makosa matindo tindo kaka wuotho kod pala, ludhe kod beti ma giwacho ni gin gigo ma gitiyo gi tijegi ma pile ka pile e alworano. Kwayo koro gichuno ne piny owacho mondo migi thuolo giwuoth gi gigo ma obila ok dwar, ni mar mano e ngima ma gisedago kuom higni kendo miyo gi kum mar wuotho gigo koro nyalo kelonegi pek e ngimagi. Na bado ni inatumika kwa kazi. Tuseme kama watu wa punda lazima watumie fimbo ndo wa direct yule. Huwezi enda shamba kama hauna kafimbo ama hauna kapanga. Utaendaje? Kuna kutokewa huko na nyoka, kuna vitu zingine zinaweza kutokelea. So ni lazima ukue nalo. So kitu naweza ambia polisi ni wasitumie excess force kwa mwananchi wa kawaida. Jaribu kumuelewa mwananchi, kwa sababu mwananchi akona
akona right ya kujielezea, akona right ya kucomplain. So wajaribu kumwelewa, angalieni vipi watufuate ule utaratibu wa kisheria na kila kitu itakuwa sawa. Huwezi kumzuia mvuvi asibebe kisu, wala huwezi kumzuia mpelekaji punda asibebe fimbo, na wala huwezi kumzuia mkulima asibebe panga. Lakini sisi baada ya kupata malawama nyingi hapa Lamu East kwamba kuna mauano, kuna uhalifu, sisi wenyewe kama wazee wa mji tukasema kwamba wavuvi waruhusiwa wabebe visu, watungaji punda waruhusiwa wabebe fimbo, na wale wahuni washikwe watiwe ndani. Kuna mikasa chungu nzima hapa kuna mihadarati inafanywa, polisi wanajua, lakini hawashiki watu wanauza unga na bangi. Wao kazi yao wanashika visu vidogo, mambo madogo madogo. Mtu atiko nyumbani kwake anakata kabichi, anakata samaki, anachukuliwa anaenda 8,000 5,000, which is very wrong. Kama tunavyojua kwamba endapo kutakuwa na mvurugano kama huu kati ya wananchi na walinda usalama ama wale justice actors ama security actors, shida ambayo itakuwa moja ni ukosefu wa amani na kutakuwa na vurugu mbalimbali, kwani hakutakuwa na msikizano ama uwiano sawa baina ya wananchi na wale walinda usalama. Kwa hiyo sisi kama shirika tukaonelea kuna haja ya kuingilia na kuweka amani, sababu wale walinda usalama ndio wanaotulinda sisi wananchi na ndio wanaoangalia kile kijiji, na wale wananchi bado pia ndio wako na haki ama wale right holders wanabeba zile haki katika jamii yao. So tunaona kuna haja ya kufanya uwiano ili kuwe na amani, kuwe na usawa baina ya walinda usalama na wananchi. Pek mag oro pod nene gwenge mathoth e pacho kaka koro ji kedo kod nok maduong' mar chiemo kod pi. Kaunti ma Wajir kod Mandera, Manaka Elizabeth Ajode lero oro makamano osekelo tho mar jamni kod sandruok ne familia mathoth e alworano. Chal mokel kod oro nenore kamoro amora e alworani. Pith motuo, fereji mag pi maonge kata ton mar pi, kod ringre jamni motho nenore ayanga. Ne thoth familia e alworani, oro osekelo hinyruok mathoth ahinya. Tuko na shida kubwa ya ukame na hali mbaya ya ukosefu wa maji. Tunakufa na mifugo wetu wanakufa. Onge mar koth kuom dweche mathoth osekelo pek ngima. Jotelo e alworani lero ni sani jodak ma Wajir kod Mandera odak mana kuom kony kod wuodhe maboyo eka ginyal yudo kata pi. Kotelnegi kod jachung' mine kaunti ma Wajir, Bi Fatuma Jehor, jagoro mag chenro sirikal e pachoka Ahmed Abdisalan, jagoro e migao mar tije sirikal Ismail Madei, giwacho ni gisechiwo gunia 600 mag mchele, gunia 550 mag oganda ne jodak Masarman. Kony mabende giwacho ni ber mokalo e neno ni familia moserem yudo chiemo kuom thuolo malach oyudo konyruok. We want to ask His Excellency the President not just to declare this as a national disaster, but to give us focus on this region so that our animals, our women, our people don't die. We are asking for your help. We are asking for all the ministries concerned to give us some help, to give us water. We really need water, we need food, and we need many things. So we're asking Your Excellency to look at us, to focus, to give us focus so that we help our people. There is a drought-related stress all over the northern counties of Kenya. Indeed, we are cognizant of the fact that the water trekking distance of livestock have increased and livestock mortalities have started all over. We are also aware that the milk production is very low currently, and the malnutrition level have gone high. The government is undertaking some interventions and will do all it is best to make sure that the necessary support is provided. As we are speaking, the Hunger Safety Net Program, which is cash transfer to vulnerable households in different counties, is ongoing. And I want to be specific on the arid counties, that is Mandera, Garissa, Wajir, Turkana, Tana River, Isiolo, and Samburu counties. And the recent disbursement was 294.5 million,
which is covering 109,072 households. Tumeletea watu ya Sarman chakula na vifaa vingine visivyo vya chakula. Iko food na iko non-food items. Tulileta mattress hapa, tumeleta mablanketi hapa, tumeleta vifaa mingi ya hawa wananchi wa Sarman. Jotelogo koro kwayo sirikal mamalo mondo land orono kaka pek ne pacho kama ngima. Kabende giwacho ni counties mose yudo pek koro dwaro kony mapiyo mar geng'o pekgo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jatend jotije mag piny owacho Felix Kosgei okwayo jotelo duto matiyo ne piny owacho mondo ne ni otieko chutho chenro mag dongruok mane ochan ne higani kapok jong'ado nyaka higa ma 2026. Kosgei noloso boma mag Kisumu kinde nyasi mane okelo kanyakla jotelo mopogore opogore moko ni nyaka koro jatelo kaw ting'ne kendo keti lela kako tiyo kod singo mochopo ne jopiny ma ok omien jatend piny kod tije duto. Bende okwayo gi mondo mi giti kod omenda mag dongruok moseketi e lwetgi e yo makare ma ok omien gi kod mibadhi moro amora. 2026 cannot be a year of launching new initiatives. Instead, it must be a year of completion, consolidation, and laser-focused execution. We must finalize the commitments we made in 2022 and deliver them with clarity, discipline, and transparency. 2026 must be the year we close every gap. We expect every institution to develop an honest and accurate scorecard. We are all aware that our fiscal space remains tight, and this reality must guide every decision we make in the public service. The demands of government continue to grow even as resources remain constrained, requiring us to demonstrate greater discipline, sharper prioritization, and unwavering value for money principles. We must ensure that every shilling spent delivers measurable impact. This calls for eliminating wastage, curbing non-essential expenditure, strengthening cost controls, and directing our limited resources toward programs that directly improve service delivery and the lives of Kenyans. In a constrained fiscal environment, efficiency is not merely desirable, it is obligatory. Migao mar thieth kotenore kod jara mag tuke dhi nyime kod kampen mar kedo kod midhieche adek ma jokrowere mong'ere kaka triple threats ma oting'o gamo kute mag ayaki mako iye mohiu kod lwenje mag kit chwech e alwora ma Nam Lolwe e sub kaunti ma Nyatike e kaunti ma Migori. Mana ka jafwambo marwa Jo Juma lerore mathoth pod ywago nok mar puonje weche mag kedo kod mako iye momondo gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende semo kuom jonyuol kata jopuonj. Okenge ma kedo kod mako iye momondo gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere ma ong'ere kod dho ngere kaka triple threat e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori imedo jiw ka itiyo kod yore mopogore opogore. Bago tuke achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod midhieche adekgi ma juko rawere. Piem mar tuke mag opich adhula ma ong'ere kaka Managers Cup ma osir kod Steve Ogony en achiel kuom mago ma itiyo godo e kedo kod mako iye momondo gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori. Collaboration wasebedo go higa ka higa mondo mi kaka wanacha talent to bende ji nyalo yudo thieth mayot within the 7 days ma tournament dhi mbele. Sources bende tin. Koro wabiro as stakeholders ni sirikal kende kata county government kata other stakeholders may not do everything. Facility kacha gi luor bire nikech iyudo ka joma tiyo facility kacha gin jogweng yango nene to dhin nyar ng'ane no bire family planning to luor ni nyinge idhi landi. Ka okalo kuom tuke mag adhula mane obaga lap Masori, apisas mawuok e migao mathieth e kaunti ma Migori kod ruogno mar Lwala Community Alliance oyudo thuolo mar chopo kuom rawere mathoth kendo miyogi puonj kaachiel kod kata miyogi yore mag komo nyuol kod mamoko. Doka seche moko yudo pesa mana mondo wadhi kata family planning tek, but nikech nokelnwa go for free omiyo nwa yude yo mayot nikech kaka ambi aja youth to ja youth kaka sani kaka ikaromo ni okanyal bedo ni an kenda nikech ang'eyo ni an gi ng'at moro bathe manyalo bedo ni an godo. Nochuna ni abia ka family planning mondo ageng' godo ich moyiw. To mano kende nokoromo omiyo ne gimiya nyaka kondom mondo kata kopo ni ageng'o ich moyiw tachaka geng' okimi. Sani wamor nikech kata ka wandiko report giko dwe tiyudo ka
teen pregnancy kata joma bire clinic nyithindo matindo makoro nowe school ni nikech ich sani koro waonge godo tin sana. Apisa e migawo mathieth e kaunti ma Migori Joy Mandela wacho rawere mathoth pod oluor chope ute mag thieth mondo giyudi yore mag komo nyuol, pimo kutego mag ayaki kod mamoko ka nitero chenrogi machiegni kodgi ka itiyo kod tuke osekonyogi e go okang' malong'o. Adhi wachiwo health talk to the community. To ka wachiwe health talk to the community, nyaka skunde bende wadhi wawuoyi. Koro ing'eni skul to di wachi ni future planning. Skul tidhi wacho ni abstain. Ting'eni abstain to nitiere already jomoko ma ok nyal abstain. Rawere mathoth pod yuago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako yemo mondo gamo kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende seomo kuom jonyuol kaachiel kod jopuonj. Ok giyud services gi mayom nikech they lack awareness. But being ni mpira ni ne dhi mbele, omiyo wayudo awareness from the YPPs. Yudo ka nitiere skunde moko ma kidhie gi family planning aurusiwi igriempi e skul. Koro mana gine ne challenge machielo. Nitiere moko bende inyalo keto ne nyathi to janyuol ok yie, janyuol wacho ni expose nyathine early sex. Idhi yudo ka iyudo ka ng'ama miyo gidake e room achiel, nyithindo ema nindo kanyo to jonyuol bende nindo kanyo. E alwora ma Nam Lolwe, kwano malo mag rawere mamako yemo mondo magam kutego mag ayaki kod makalwenjego mag kit chwech koro pod itudo kod chan kod midhieche mamoko. Chielo iyudo ka moro kaka poverty, iyudo ka janyuol ok nyal race ne gimoro to en gi boyfriend ne kumoro manyalo race gimoro mano dwarno, for example sanitary towels, yudo gima chalo kamano. Koyudo boyfriend manyalo race temo dhi kuome to end up ni omako ich machon. Along the lake nitie kaka nyithindo moko sewe ma nyithindo moko matindo emiyudo kotelo ne kata mier magiaye. Omiyo wa identify nyithindo gi to wachako collaborate gi jok moko maonge kata ka manyalo kawo ting' mar nyithindo gi mondo tergi skul. Johera mag adhula bende nitie chenro ni mar kedo kod midhieche adek ma joko rawere ma oting'o mako yemo mondo ojiw rawere mondo koro mak ma otegno weche mag tuke. Higani ne wan gi timbe 24 e Managers Cup kendo timbe osetugo maber kabisa, onyiso very high talent. Theme mar higani ne en tiyo gi tugo kaka yo manyalo kelo nyak kata employment e society. Ng'iyo December itinerary marwa Nyatike ka wado bedo gi piche every weekend nyaka December rum, nikech jowa ma jo youth mar Nyatike ka wadwa temo mondo wanacha talents makata kama wantie kani wan gi jo FKF. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ete migawo mateko pio ndai koro seo jogo ma keto piny owacho ma William Ruto tesre mondo gibed gi agenda kendo thiro miriambo kunyore gi lipod nadko. Wandai usimo jatend duond bura madi PK Eugene Wamalwa kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka jogo gi ratiro ma lipod nadko kwacho lipod nadko osekelo lokruok maduong' kendo ber ne oganda. Wandai ne oriwore gi jotelo mawuok Kisumu, kanisa ma St Leonid e gweng' ma Nyawita ka gijiwo oganda makaluo ahinya to jotelo mondo bed achiel mondo gibed gi teko mar loso e mesa mar siasa motelo yiero maduong' mar higa ma 2027. Malimi kanisa omako pere madhi bedo gavana. Anakwayo jodala waliki kwa uogi dho wariyo wawuok gi dho wachiel niko chakore nyaka kwadhi mbele tok 2027 wabeni wane mwakwonge mesano masami luongo ji mamoko to wane mwapoko ne ji wano poknwa. Eugene Wamalwa cannot have the moral authority to dictate how the report should be implemented, because on the last day when we were signing off the NADCO report, Wamalwa took off and ran away. Kalonzo Musyoka claims that nothing has been implemented from NADCO report. Yet, we know that it's because of the NADCO recommendations that we currently have an IBC in place. That IBC that we have currently was put in place through a selection panel. Let us be honest, as leaders. Tukitaka wananchi watupigie kura, tuwe watu wa ukweli.
Tusiseme uongo, si namna hiyo. Chiegni kendo nok mar ute thieth ma opuodhi ne nyithindo, nok ma jolony kaachiel kod yomyo mar chendo mar daro jotuo nyaka ute thieth mamalo pod otelo listi mar gik ma nya tho ma nyithindo ahinya to ma inyuolo kapok ndalogi ochopo. Lipod piny owacho yango ni kwan mar nyithindo mani piny mar higni 5 ma wito ngimagi 51% gi nyithindo mane onyuol kapok ndalogi ochopo kata preterm babies. Judith Omondi miyowa chal mar nyithindo. Masinde yuak, lakteche wuotho koa e masin achiel nyaka e moro, masin ka masin imulo, jolony gi chunygi opong' kod kiondko, ka nyathi matin kedo ne ngimane e masin, gitemo kar nyalogi mar reso nyathi achiel ni. Kata kamano e osiptal ni mama Margaret Uhuru, ma ok en nyathi kende ma onyuol kapok hike oromo, kendo pod dongo ka okalo e masinde ma opogore. Lai duong' kendo mabet osedongo, osegolie masinde, matiyo kod gige kudho muya kama moko, to pod nie oxygen, moko kithni kamoko, to chunygi ema ineno ka yweyo matek. Nyalo neno ni mama na sigana, kata kamano ne mine ma osenyuolo nyithindo kapok ndalogi oromo, ma ok en sigana, ma lemo mar geno mar rito holo Nyasaye, kendo nyalo ma Juliet Akinyi, pod ni kod geno mar rito wuode mane onyuol kapod jadweche 6 e ich, hawi marach rude machielo mar wuoyi ni ne otho bang' nyuolne. Nyithindo nanyuolo, ne gin nyithindo 2, nanyuolo gi ka gin 6 months, wuoyi gi nyako, kuom bahati marach, nyako nowewa madong' gi wuoyi. Wuoyi ne 900 grams, nyako ne 800 grams. Nikech weight ne en piny sana, nobet e nursery 2 months gi 2 weeks. Ok nonyal yweyo maber podi. Koro ne chuno ni iketo ne oxygen mondo moywego. Koro oxygen obe ok nokaw mayot nikech weight ne be pod nen piny. Jolony koni chutho poko yangi, gima omiyo nyithindo inyuolo kapok ndalogi oromo, kata kamano gik machalo kaka hik ng'ama miyo, nyithindo matindo mamako ich ni lai manyime e nyuolo nyithindo mandalogi pok oromo, ka mine ma osechopo higni 35 kadhi nyime, bende nie kwan ni. Mine ma oting'o ma ohewo nyathi achiel, tuoche mamako mine mapek ka achiel gi nong'no, bende nyalo miyo nyathi nyuolo kapok ndalogi oromo. En gimoro mayot, nikech kaka an, mondi mana choro winjo na ting'o nyithindo 2, nomor kabisa, nonyisa ni yawa chiega, nyithindogi kibiro, abro timo ni gima kama, kaka surprise. Koro, kana biro to awito nyathi achiel nokomora kaka mama miyo. Kin gi ich, expect gimoro amora. An bok na ng'eyo nikech na expect nyuolo nyithindo maduong' nyithindo madongo. Ok nang'e ga ni nyithindo miluongo ni preterm. Mana ng'e ni ng'ato komako ich to nyuolo nyithindo madongo. Koro gima puonjre ni kin gi ich, expect gimoro amora, tikori becho chon. Ripod piny owacho yango ni e kwan mar nyithindo ma wito ngimagi higa ka higa, 51% gin nyithindo mane onyuol kapok ndalogi oromo. E higa mar 2019 kende, Kenya ne owito maromo nyithindo 900,000 mane onyuol kapok ndalogi oromo. Average, half of the admissions comprises preterm babies. Yes. Yeah. And remember, these preterm babies, for them, they have to stay for a longer duration. The smallest we have had is 600 grams. The baby was born around with his 800 grams, dropped. Kamoko kuom gik mare uruoge ma ok mag piny owacho kaka Save the Children, yango ni nyaka koro ber, en gedo mar kuonde rito nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo, e ute thieth duto mapacho ka, chenro magisechako chwalo e badgi e kaunti ma Nairobi. The challenges that we noticed in most of the government facilities was now poor infrastructure, because when a preterm or a low birth weight baby is born, they need to be taken care or given specialized care. So these facilities lack the proper equipment and also the limited space within those health facilities. We also work with the national government, where we developed the guidelines, the Kangaroo Mother Care Guidelines, to be able now to give a structured way to offer quality care to our tiny warriors. Nyamrerwa bende ywak ni ochopo kinde manyaka koro migi tiegruok
ma otenore kod nyode mag nyithindo mapok ndalogi oromo. Nitiere rem kuom nyamrerwa mosepuonji matters related to prematurity. Emomiyo wadwaro national government kosa other partners mantiere ka obi mondo konywa kaka organization mosekonyo nyamrerwa gi mondo gimbe gipuonj moko mondo oyud the same information. Kaka wadhi CHPs moko drop ga to wa recruit moko koro to iyudo ni nopuonji gi mana module no dichiel poko nuoga puonjo gi kendo the new recruited alafu moko gi bende nopuonji gi chon as early as 2010 2013 koro ka wanyalo puonjo gi kendo to nyalo improve our services. Nyaka sani kwan mar nyithindo 1,000 ma inyuolo 21 wito ngimagi. Kwan ma piny owacho chano duoko piny nyaka matin ne 10 kochopo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oketo ler ni nonro mag jo Kenya ok bitigo ataro ma chike winjruok ma endo bede kin piny Kenya kod piny mar Amerika. E oboke makende olero ni onge nonro moro amora ma thieth ma jo piny Kenya mokete lweten pinyno kinde keto winjruok e kin pinje ariyogo e wi chenro mag thieth ma pacho ka. Cynthia Onyango ni kod ler. E kinde limbe mar jatend piny William Ruto e piny Amerika, achiel kuom winjruoge manobedo e kin pinje ariyogo en mar bero yore thieth ma pacho ka, ahinya to ikedo kod tuo malaria, ayaki kod kahera. Winjruok ma kama kata kamano nokelo mutni makagi kacha ka jo Kenya nochiwo ng'ur kendo nyiso luoro margi ni dipoka sirikal ochwalo nonro maggi mopondo ne piny Amerika, nonro mag thieth ma dipoka otigo e yo ma ok owinjore. E ote mare makende, jatend migawo mar thieth Aden Duale okwedo weche maliekore ewi chiwo nonro mag jo Kenya ne piny Amerika kendo lero ni onge piny moro amora moyiene kawo nonro mag jo Kenya taro mar chike ma pacho ka owacho ni nonro manochiw gin mago ma jumla makonyo e timo nonro kod chano chenro mag thieth e kinde moketie winjruok. E winjruogno madhi bedo kuom higni 7, Duale oketo ler ni piny Kenya kod piny Amerika ok oyiene Amerika tiyo kod nonrogo e yo moro amora mopogore kod mano manoketie winjruok, kendo chike duto matayo choko nonro, rito nonro kod ketho nonro mosetigo ibiro luw kod pinje ariyogo. Ote mare bende olero ni Kenya en piny kar kende owuon kendo ni kod chike mataye kaka pinje mamoko, maonge piny moro amora manyalo donjore kod chike mamage moting'o nyaka mago mag rito nonro mage, mago mochoki, kaka ikanogi, kaka ikawogi kendo ni kod chike mong'ith marito nonro mage. Okwayo jotelo kod jogo duto mosebedo katimo twak ewi chiwo nonro mag thieth mag jo Kenya ne piny Amerika ni obed jo adieri kendo kik fuong' weche mag miriaso ne jo piny maonge kod ng'eyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Obila mag okwach kich Embakasi timo nonro ewi nek ma nyathi moro ma nyako ma hike ni e kind 10 nyaka 13 manyo negi kendo ringre witi kilomita 1 kowuok e stesend obila ma Embakasi. Kaka Cleophas Oluoch lero, ringre no nyoyudi kaniduk kendo lepe oket tenge. Mae en gweng' ma KAA Embakasi. Obila mag okwach kich oduogo kae kendo. Ma en kama ne yude ringre mar nyathi moro ma hike ni e kind 10 kod 13 chieng' ngeso saa 5 okinyi. Ringre no ne oyudi ka otwe lwetene kod ng'ute. Ne oyude bende gi hinyruok e wiye, machal ka gima nomiyo owito remo mathoth. Obila ne oyudo ripot makamano mane otimore kilomita 1 kende kawuok e tesendgi. Ne gichopo kendo kawo ringre. Nonro ma wiye yango ni nyathini ne obambi kapok okale sand mapek manokelo nek mare. E bath ringre nyakoni, obila mag okwach kich ne oyudo law machal ka gima ne orwako kane pok onege. Obila osechako timo nonro e wach ma osekelo luoro e kind jodak. Nonro no oting'o koda karango tipo mag wang' dede kata CCTV mantiere e apayano mane omako nyamburko kod udi man machiegni bende. Jonyuol bende imanyo mar chiwo ler ewi kaka nyathini ne olal. Magi timore kinde ma sirkal bende osewacho ni nek mar mine kod nyithindo manyiri kelo buok mathoth. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Cleophas Oluoch kuom miyowa lipot ma chal kamano kutenore kod nonro ma itimo ewi nek mar nyathi ma bende wacho ni owit ringre machiegni kod paro obila ma Embakasi. En gina mamako dhok kendo nitiere jogo manena gi e kinde ni kendo orona ote mopogore opogore. Lavenda Kotho Uma osechako wacho ni Merry Christmas. Erokamano Lavenda Kotho Uma, en kinde mag Christmas kendo wacho ni weche mag migago chopone e yo makare. Kinde ni gweng' otwere
mathoth timore kama Lavenda Okoth. Ng'at maluongore ni Nyar Otuga wacho ni Chieng' Manuel aneni makare ka ntiere kor gweng'wa ka amor gi weche manyien e migago. Gima mako dhoga en ni jotend Luo sani loso bane dhok mopogore opogore. Kamano Nyar Otuga kuom ote machal kamano. Ng'at tiri kainde ma luongore ni Jackie Adhiambo wacho ni Chieng' Manuel noromo gi TV makare. Kendo imosna mama gi baba wanogero kamano. Duncan wacho ni kinde machon sikul ne en gima ne omi pek ahinya. Weche ma piny owacho koro yango ni nyaka jopuonje riti bende gintiere kod paro makare ne skunde wa mapacho. Kero kamano Duncan kuom mote machal kamano. Kongo Wea Mjaluo kantiere Mombasa wacho ni Chieng' Manuel Nyasaye kinde duto. Hen bas wacho na kanyo ni Merry Christmas. Openja ni to wang' ni Christmas ichamo kanye. Kamano Kongo Wea Mjaluo kantiere gwenge mag Mombasa neno ote mari kanyo makare. Teddy Omondi bende wacho ni aneno migago e yo makare. Gima jatend piny onego tim en ni mondo odhir jotelo chop kare dongruok duto mondo mi kik seye ne dongruok moko chopo kare. Kamano Teddy Omondi kuom ote ni gintiere kaindi nitiere jok ma bende oro ote ka gin mathoth ma wacho kanyo. Ng'ato nyisa kaindi ni Masawa Jakogelo. Emmanuel gwenge ma Kogelo ni kare. Piny emotuo chieng' rieny kendo buru thoth Nyasaye omiwa koth. Kamano Masawa Jakogelo. Patience Nafula wacho ni amor gi kaka usomo weche mag dholuo kata bedo ni ok awinji mana okalo kaka ndiko. Kamano Patience Nafula kumkete era mogi TV Nyakwara Mgajwang' wakao yo machuok wadugo machiegni. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Penji baba duoka Raile mane dwaro koso mala iko rwenyo kumanore gie Magi kawa kwamboa Apenji wono simbo duoko wa joluo Raile mane dwaro koso mala iko rwenyo kumanore gie Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tube mari D *811*343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Tete timna gimoro. Adani wi mondo wil koda nyaka chieng. Pari nyathina, kata ng'o madhi timre? Kik item nyiso mamani gimoro amora matimre kae. Gisani ngimane ok nikare. Bende niwinja maber? En ang'o ma unjare otemo wuoyo sani? En ang'o ma in iluongo Sanju ni Rajiv? Dong in iluongi Rajiv? Dawe niti. Ani Rajiv. Adwa ni nyisa. Nang'o momiyo? In gi Rajiv nudhawo marach kamano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Tim mar Kenya Aquatics ne doloch